Wanajaribu kushindana na sisi. Si hao watu tutawamalizia asubuhi na mapema, ama mnasemaje Busia? Tutawamalizia asubuhi na mapema, ndio Kenya isonge mbele. Tutaruhusu watu wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane, tuungane. Jotelo mamoko mane nikode kama oting'o Tuungane. Jotelo mamoko mane nikode kama oting'o gavana ma Busia County, gavana ma Busia County Migosi Paul Otuoma kane loso to oyango chung' mare koda ka ker Migosi Paul Otuoma kane loso to oyango chung' mare koda ka ker Ruto ka okwayo oganda e kaunti no mondo mi Ameleta ni ya serikali ya Kenya, ameleta ni ya serikali ya Kenya. Tulipata mkopo kutoka World Bank na Wakenya watalipa hiyo mkopo. Hiyo ni mali yenu, mshikilie. Kaka yorno mar rito ngima jokenya e apeyni. Wanaotumia barabara lazima wachukulie hatua, lazima wachukulie hatua za kisheria. Mimi nataka kuomba za kisheria. Mimi nataka kuomba wabunge wetu, wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, la kitaifa na seneti, mkirudi bungeni, nimeongea, mkirudi bungeni, nimeongea na Kimani Ichung'wah kiongozi wetu, na Kimani Ichung'wah kiongozi wetu, look at the traffic act, look at the traffic act and tighten the law on reckless and tighten the law on recklessness on our roads. On our roads. Kuna watu wengi wanaendesha magari, kuna watu wengi wanaendesha magari hawana license, hawana license, gari ni mbovu, hawatii sheria, gari ni mbovu, hawatii sheria, na ajali sheria, na ajali ikitokea kama hii, anawacha gari ana